kubwa juu mahindi imelala yote. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem ne tend sikunde ni kik med omenda ne jonyuol e kindegi mag rwako jopuonjre e skul. Ruto mane olose kaunti ma Busia okoni sirikal oseketo omenda ma oromo tayo chenro mag somo kendo kowinjore skunde okwa pesa mathoth kuom jopuonjre. Bende osingo medo tiyo gi jotelo duto ma pacho ka manoyier gi jopiny ahinya to governors mae counties duto. En nyasi mar lamo mane okelo kanyakla oganda bura. Nyasi mane geto choko omenda mar bero chal mar kanisni mar maprarie kar chung'od bura Mateso South e kaunti ma Busia. Nyasi mane obagi e skund primar ma Machakusi kendo noyore gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny osingo tiyo gi governors ma pacho ka mar nyayo dongruok e counties duto ma pacho ka bende oseo jogo ma osebedo kasemo governors mag Azimio e tiyo gi piny owacho. Ruto medo siro chenro mar gedo mar ute mane onge ogonyore kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka kendo tudo gi pinje ma ok yor tije. Napanga kujenga nyumba 5,000 hapa Busia. Hii Teso yenu, hii Teso South ndio naanza nayo. Tayari nime award contract ya nyumba 1,000 hapa milimani hapa karibu na kwenu hapo. Na mimi nahitaji vijana pale, na munisikize vizuri nyinyi vijana. Nahitaji vijana pale kwa hizo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya kazi. Tunataka kupanga digital jobs. Muliniona juzi Kitale. Vijana tayari wanapata pesa ya madola kila wiki. Nilikuwa game. Vijana wanapata pesa already. Tunataka kila ward tuwe na vijana 300-400 wanapata pesa kila wiki kwa kutumia mtandao, internet, katika kufanya kazi ile inaitwa remote jobs. Omedo siro yore mag pur mar mchele, pamba kod mwandu mamoko mag puothe county no kaka yor golo midhiero mar keche pacho kae kendo duoko chien kwano omenda ma itiyo gode kelo chiemo e pacho ka igole pinje maoko. Tutahakikisha kwamba tunawapatia mbegu, tunawasaidia kupunguza gharama ya mbolea. Tumekubaliana pia tutaongeza pesa katika Agricultural Finance Corporation ndio wakulima wetu wapate pesa ya mikopo ya kuendesha kilimo, na tumekubaliana vile nilienda India, sasa tumepata bilioni 15 kuagiza matrakta ambayo itatusaidia katika kilimo katika taifa letu la Kenya. Osingo bero kuonde thieth kaka yor bero ngima jodak e kaunti ma Busia ka bende omedo siro chenro mag jochiw thieth e kor gwenge kata nyamrerwa chenro mowacho ni geto chopo thieth ne oganda gwenge go. Tuko na sheria mpya 4 ya kuhakikisha kwamba mambo ya afya inafikia kila Mkenya. Wale wa chini zaidi, yule mtu ambaye huna uwezo wa kulipa bima ya afya ya NHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Tunaweka pesa kwa hazina maalum ya kutibu magonjwa kama kansa, ile hypertension, ile diabetes, ile magonjwa iko na kisirani na kiburi. Osingo chiwo omenda mar gero chirni mohewa bire kaunti ma Busia kod gero kuonde bero mwandu mag puothe kaka yor bero chenro mag pure kaunti ma Busia. Jotelo mawuok imbo mar piny Kenya okwedo chenro